Emadane mondo mi wachaki nitie tipo mwadhi bedo kwa neno kaka Uganda no chano laini are chieng' tich abich, chieng' ngeso, chieng' jumapil, nyoro ka gintiere KCC kod kar tiegruok mar Kabete National Polytechnic. Uganda ni giriyo mar wuok e piny Kenya kendo gidhi e piny mar Qatar. Chenro no land mana chieng' tich abich. Otieno ma piny orogodo chieng' tich abich. Emonene mbui mara jatend migawo mar tije Alfred Mutua. Dr. Mark Matunga, weche mag tije. Obed mitime mbui mitimo kama chal nade. Mitime mbui isetayo kaluwore kod kuonde ma isebedo ka intiere. Makoro chopo ni jopiny Kenya da wuok adhi e pinje maoko. Kaka notim lendo, Uganda mowuok oko, moyo 15,000 to thuolo midwaro nyaka jumapil ji 3,000. Iwacho ni mibadhi ntiere kaka kotim lendo bende Uganda oko mor godo. Mokwongo chaknwa gi paro mar sirkal biro godo mar tero kata manyo thuolo mag tije gi pinje maoko. Ni kawe yo machal nade. Thuolo ma sirkal okawo migawo mondo mi oyud tije ne nyithiwa e pinje maoko en gima ber kabisa. Kendo piny masani chiegni piny mangima ji manyo tije koni kod koni. Kenya ka oluoch kata king'iyo Royal Media ka ok unyal bed ni undiko ji dwe ka dwe kata higa ka higa. In fact bende apani e higa ka jok munyalo kawo e higa achiel ok nyal kata mana kalo ji 10 king'iyo malong'o. To pare ni e higa achiel nyithindo mag graduate e polytechnic, mag graduate e university gilawo mana million. Manyiso ni kuonde tije odok piny. To onge gima berie moloyo ni wanyalo yudo thuolo ne jok ma skilled, jok man gi rieko moro matut e gimoro, wanyalo yudo negi tije oko, kata bed Qatar, kata bed kuma dala. Ing'e ni jo Kenya bende tinde wang'iyo ni gimoro amora mitimo ni nyaka wawachni, okwongo wawachni rach. Nikech kada ni nyithi Kenya ok dwar tije, de ok giwuok oko ji 20,000 kamanyo tijegi. Koro kata lande machal nade, kada bed ni olande odiochieng' ma kawuono kata kiny kata karang'o, gima duong' ni nitiere nafas ma piny Kenya kata sirkal osewuoyo gi piny maoko madwaro tijego, madwaro mondo mi giyude jok manyalo konyogi e tijego. Nikech ing'e ni pinje maoko gi nitie moko kata Germany ma tinde population gi temo kadok piny to gin gi tije mang'eny ma gidwaro mondo mi oti. To ng'ama ok digo mondo mi nyathine kata ng'ama ok digo mondo mi odhi oko odhi oti, oyude gimoro monyalo konyo godo familia ne, to bende ma embe onyalo konyorego. To idho ndege tidhi e piny maoko ok en gima rach. To ni kaka iwacho ni kaka olande, in idwa ni mondo mi olande nang'o. Mano to de gima penyo. Nikech chieng' no nane pap kendo kama itime KCC Uganda mathoth manwaloso kata mane miyo feedback mari kama gintiere. Mokwongo gima giwacho ni lendo ma kamae upo passport magi. Penjo mantie kar kae, ka itimo lendo ni, ochop ne ng'ama ni nyatike yo machal nade. Ng'ama ni kabondo chop ne yo machal nade. E kinde nikech jogi onge kata access kata e mbui ni mar Mutua, mondo megidhi e mbui mar Mutua gidhi ne ni idwa ji KCC kod Kabete National Polytechnic. No, ing'e ni seche moko bende kanyo tanyalo yie gi jopiny kaber kaka nowinjo lande, owinjo be ni ipogo ni county ma Migori udhi kama kama, county ma Homa Bay udhi kama kama. Koro ok en mana mar jo Nairobi kende, nikech ma chal ni noket ne jo Nairobi kende. To dhi e mbui to jo riambo, nikech kata sani gineno e mbui mfangano kucho. Ka ok gineho e mbui to dhi e mbui dhi timo betting. Koro sani to ji nigi thuolo madhi e mbui. Napani owinjo be ni gitero gi e county ka county. Ma county ma Homa Bay mano abro kwayo Odoyo wende dhi openjane na Mutua ni ginene vote maro ma Homa Bay mar chiegni ji 30 kata ji 50 kata ji 1,000 ni kanye. Mano to winjo be ni bedo devolve ma oko kete mana Nairobi kende. Pero kama na enya paro machal kor mano bende diwachi yo machal nade Odoyo wedi. Penjo mabani en achiel. Tijni debe ni time mondo mi sko moro donji e yor siasa. Koso kete machal nade. Singo no chiwo mag thuolo mag tije. Sirkal ochope kare mar manyo ne jopiny Kenya e tich e piny Qatar. Iwacho ni ero mane thuolo ma Uganda